padi ko panga koro mo ko to ngi ato ngan ke gital oselo ko pache. Iwinjo gima jopiny ma Migori kachiel kod Mombasa olose. Wach mapeni owuoye mapiyo piyo. Ng'ato kwalo siri ma en ja Mombasa. Wacho ni kone kama wuoche nitie tond sitima. Mano signal ni alwora no yath moro nitie gimoro miuso. Ma be en gima osefwenyo koso en gima nyien muwinjo kowuok kuom. Ma gima osefwenyo. Ok en gima nyien to mago be konyo sama raids itimo. Nikech bende kaka gitimo ok ni atibo kete pole kanyo to en mana piny kanyo. Pole no kuma okete wuoche no denote ni en area no. Koro mano be miyo idea mondo sama ichwado raid ok idhi small space ichwado area no te. Ma ok ni wuoch muliere to sitima gina ni ng'ato ne samoro odiro wuoche kama to nomoko kanyo. No, nitiere mano, depend ni area mane. Nitiere moro bende ma wuoche oket kanyo nikech ng'ato notho e ndara kanyo. Maybe mtoka notuome koro wuoche nodong' iketo kanyo denote ni life no lal gi kae. Lakini nitie areas ming'eyo ni kineno mano onge kata ndara ing'e ni mae indicate gima fulani. Koro jo enforcement ong'eyo. Mano ok gima nyien. Okay. Yes. Aya, protection. Ni nitiere jomoko ma gen kata police oluorogi. Un kaka nakada utimo ang'o? Ne jomo oluorogi joroteke ma ji oluoro ma nyaka police oluoro ok nyal dhi mak to ng'e ni ng'ane to timo ohala ma kama.